magi gik madwa tieko kan president. Yeah. Okay. Iyudo ng'ato procurement officer to en gi kembe adek oko kucha. Directors mag kembe gi magiketo proxy iyudo na achiel represent interest mar ja procurement. Achiel ng'ato mar ariyo represent interest mar ja finance officer, moro kendo represent interest mar accountant, joma di chudo. Koro en procure to ja finance cha keto pesa, ta accountant cha chudo. Gichulre gin giwegi through proxy. Mano conflict of interest. Itemo wacho ni sirikal William Ruto manyo itie yani. Money is the order of the day. Okay, sirikal William Ruto kende. Magi mosetimore historically chakre independence. Conflict of interest ni osebete sirikal. Okay. To nyaka watieke kwa dwa dhi mbele. Nikech ka ok watimo mano to wabiro ok wabimiyo opportunities nyithindo mathindo, kijende mathindo gi nyiri mathindo mowuok e university kata mowuok e polytechnic manigi uwezo mag timo tije, nikech tije gi eki imiyo mana cartels. Cartels manie yangoa e sirikal. Mano mokwongo. Mar ariyo en josiasa. Iyudo ni wan gi a lot of political meddling. Josiasa donje weche mag sirikal. Iyudo ni gin giwegi ema gidwa nomegi ano, omegi tenda. Kidwa tim project e constituency moro to ni MP dwaro ni mondo en moyier contractor ma en motima ngoa ma en mokelo. Tabu ma wan godo ni ni sirikal chulo contractor down payment, kose miye down payment ni pesa no bedo diverted okawi di tim go tich machielo ok tij project. Koro yuro ni projects gitima ngoa chung nikech pesa mitimo gi go ngoa onge. Magi gik madwani mondo atima ngo atieke sirikal ka weche moko mag ni iyudo ni service provider kose mitich to koro tiyo gi nying ng'amo ng'eyo. To kotim tich mano nego be notimo cha mano nyaka watima ngoa nyaka watieki. Then maduong' mogik en wach mar pengo manie kind joma nigi pesa to gi jopiny ma kawaida gi. Ni pesa mana nie lwet joma no joma thin to ng'eny ji onge ang'oa onge pesa. Mano nyaka wa devolve resources mondo resources odhi kuma jitime ohala wegi. Kuma mine time ohala, kuma kijende time projects mathindo thindo, kuma jolupo nitie, kuma jopuro nitie. Mane kwa biro grow economy. Nikech ka pesa biro to bete lwet ji mathin ka gine magi gerre. To jopiny kucha to onge ano pesa. Onge kaka wabiro dongre. Yeah? Inukamano. Yeah. Akini